Machiegni kendo nyakwaro Mgajwang' ka koro piny owacho oyango ne jopuonjre manyocha ji ok ong'eyo ndachgi bang' masira mar mach e skul ma Hillside Academy Endarasha e kaunti ma Nyeri oseng'e kama nitie chenro ma koro chaki en nono gima ne okelo mach makama e skulno ma okelo tho mar jopuonjre maromo 21 ka jolony mag kambi keyo stima, jolony e weche mag lowo kod obila mag okwach kich ochako manyo adier e wi masirano. George Bati nigi ler. Kata obedo ne jonyuol moko koni pok giyudo nyithindgi bang' piny owacho to lando ni giseng'e kama jopuonjre mantie paro ni olal kaluwore kod masira mar mach manokelo tho mar jopuonjre 21 e skul ma Hillside Academy Endarasha. We have been able to account for everybody. All the parents have been reached, and now we are okay as far as the missing, those who are missing are concerned. So we can be able to account for everybody and be assured that everybody has been traced as of today. We have been able to reconcile all the figures. We do not have a single missing child. We know where those that are with their parents. We know those that are in hospital. We are well aware of the bodies that we have. So on this matter, I would want to say that yes, we have now been able to establish the whereabouts of the indeed 164 boys. Chenro makoro chaki en mar koladier e wi gima nokelo masirano. Kaluwore kod jokanyo ma iye nonro e wi masira mar mach ma Endarasha, apisa mag kambi keyo sitima ma pacho ka Kenya Power osechako nono masinde buora mag Kenya Power koting'o siro mar sitima manitie dhorangach mar sikunno. E nonrono midusa mag Kenya Power temo nono ka teko sitima mane oywa nyaka e klese ne owinjo bed ni tiyo godo nyaka kar nindo mar jopuonjre kata oyo. Ginono bende ka dipo ni teko sitima manorwako e sikunno dipo ka neno makore kod mane dhi e kar dak mar jopuonj kod kar jot mar jatend sikunno. Bende ginono ka dipo ni ne oywa mach nyaka kar nindo mar jopuonjre ataro mar chik. Joma tayo nonro bende olero ni kopogore kod jolony mag kambi mar keyo stima e pacho ka Kenya Power madhi nyime kod timo nonro, apisa mawuok e duol mar lowo e pacho ka bende koro temo kolo ka dipo ni nitiere ywaruok e wi lowo manogerie e od nindo mar jopuonjre mane nyalo miyo ng'ato luchre matim tora machal kod mano kaka yor chulo kuoro. Bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo kas nonro, chenro duto mag sikunno pod ochungi kendo arita mager oketi alworano. At the moment, the school is a crime scene, and we shall give the DCI team some time so that when they are through, then we shall be able to assess the school and other development progress will be carried out. Magi timore kinde ma komiti manchochuogi oyango ni inyalo yaw kendo sikunno machiegni mondo chiw thuolo ne jopuonjre mag grade mar 6 mondo dhi otim penj margi maduong' mar KPSEA. At the moment, we want also to reorganize the school. As you know, there are exams which are coming very, very soon, especially KPSEA Standard 6. We need to bring numbers to the school. We need to bring the pupils back to school as soon as possible. That is what we were organizing today. Kuna haja kwa haraka sana tuweze kujaribu kufungua shule ile, lakini itabidi kwanza DCI aweze kukamilisha utafiti na upelelezi wake vizuri. Kakoro piny owacho oyango negi kaso inonro, jopiny ochiko itgi mar biro winjo ka bende duoko mar nonrono biro bedo manyisa adier e wi masirano. George Bati, Ramogi TV. Mago mag siasa